ni NEMIS ji register. Koro nitie age moro mikwongi chope koki register gi NEMIS. Kata seche ma ji osechako report e school kacha, koka ji timo registration mar NEMIS. To seche moko in kata mana nyithindo mamoko ma be pok obedo register kacha, ma bende gin bende gidwaro konyruok e ot ka. Koro yudo ka information ni pok ochopo e NEMIS, waonge kode. Koro nyaka japuonjre ni kata ng'ama kwayo hola ni ema nyaka chiwnwa that information. Samoro un kata mana nyithindo 10. To kuom nyithindo 10 joma osebedo registered gi NEMIS nikech gisechopo e kiwango moro kata mana e grade 3 or grade moro kanyo ero gibede registered gi NEMIS, gin mana seche moko nyithindo 3. Jomodong' gi wakia nikech pok gibedo registered gi NEMIS. Mano number 1. Number 2, ibiro yudo ka MTI mwatiyo godo ni information moro samoro waonge go e yor samoro tuo mari. Ke tuo mari samoro en mana private thing between you and your doctor kata gi family. Koro information ni waonge godo, pok i provide. Samoro inyalo bedo kata ni ing'ol. To ng'ol ni pok i register go gi joka National Disabilities Council. Samoro ne pok i register kacha. Koro wakia ni in samoro ing'ol kata ya family ma samoro jonyuol nielo. Koro my information ma samoro ok wanyal validate. To validation for sure watimo gi other institutions kaka KRA. To ji te ok ni KRA kacha. Nitie mana joma nitie KRA mosebedo registered manigi PIN to jomoko onge PIN. Koro samoro inyalo yudo ka yuto nu thin kabisa to kar mono ok idi clear. Aya gimachielo mabe asewinjo ka wang'iyo data kata kwang'iyo yore mag kwayo kata pil ma ji oseoro. Nyithindwa moko luoro nikech ng'ini seche moko Cleophas dhier ok en kit ng'ato. Iya yudo ka samoro no nyuoli mana e family ma kamano to imbi temo mana kaka itemo. Ok en kit ng'ato. To nyithindwa moko luor nikech ok idwa ni wach ni udhier kata ok idwa ni mondo clear ni yuto utin. Koro gin gi paint picture moro mopogore seche ma gitemo apply cha. Gitemo wuondre ni samoro iae family moro ma ji onyalo nikech iluoro kidwa neno ni kata ok idwa ni mondo jomoko ng'e ni iae kama udhier. Kata ok idwa wacho ni uae family mar doho. Iluor nikech ineno ni ni mano samoro wibiro kuot gi wachno. Koro magi information ma iyudo ka seche moko ok timre nade. Nyithindwa gi seche moko provide mondo mi ketgi e category ma mowinjore. To mane nyawon ni timore nang'o Collins kapok abiro ire jatend jopuonjre mano go e studio karka. Gini timni biro nang'o? Iwacho ni withholding information manya konyi mondo mi yud sir madwarore. En ni jopiny kata jopuonjre madachiwo information ok gi trust sirkal monego migi sirni e yo madwarore. Kose nang'o matimore karka? Ka in gi jopuonjre mawuok e anyuola ma jomoko, jogo ma Nyasaye ogwedho lwetgi maber, gintie kacha. Kik wadonjo mana jogo ma jochan